Nyakora moga juang machiegni wantiere karkae chenro maro imore weche manyien chakore sani kamora mora ma intiere nyithi Nyasaye kendo Nyasaye omiyo thuolo mar chopo ka kendo ujo hawi wacho ni odhiambo ma kawuono win thuolo mar twak kodwa ka achiel ka wakelo weche manyien wasechokonu moke e konde mag piny Kenya mangima kod mago bende mamiyo pek mawuok e oko mar piny Kenya wan kae gi mor mar kono gigi duto achiel mana ka wantiere kodi odiochiengni ma kawuono to bende ok adhi bedo ka twak mana ka kelo weche manyien adhi bedo ka kod twak moyiedhi odiochieng ma kawuono adhi bedo ka tayonu ka but jopiny elo Trevor Ombija mano nyakwar guoko cha pesa mabedo adhi bedo kar ka achiel ma jandingo panga wadhi bedo ka watwak ka kod welo e chenro ni maro imore kaeto bang'e ang' wadonjo achiel ka achiel mano e kare mar rango ni weche manyien mabiro matuchnwa odiochieng ma kono ka wadarango twak achiel ang'ena ngidu thuolo mar neno welo madhi bedo godo achiel ka achiel odiochiengni ma kawuono kana kadhi bedo kae kod Michael Ogola ma en janon siasa ka achiel kod aka Newton Ogada ma bende janon siasa. Penjo maduong' kawuono en ni dipo ni jatend piny Kenya William Ruto okwako Kaluo to kwako Kaluo nade mano kama wadhi bedo ka wato kodgi achiel ka achiel weche mathoth ma waiko ni bende dhi bedo kwa kelo ni ka koromo kanyo sadegi nusa ma chako twak to motelo ne mano nyakura moke jwang wewa yud thond weche. Bang' romo gi jod bura ma Kaluo jatend piny William Ruto obedo kod lalruok gi jodolo mag kanise moko mag Pentekosti dibed ni otemo kweyo liet ma jodolo osebedo ka chwakone. So far wasewito ji auchiel. Yangore ni pong' mar aoche ma Migori osekelo tho mar ji auchiel e thuolo mar dwe achiel nyaka ne koth chak chwe. Ikakutikana kwamba wamezika mwili tofauti kwa bahati mbaya, ndio maana wanaufukua leo na waende kuleta mwili sahihi. Gwenyruok mar ringre moko ariyo osuptal ma Kisii ochuno anyuola moro kunyo oko ringre manyocha giiko bang' fwenyore ni ne ok margi. Machiegni nyakura mag jwang' weche manyien chako sani bed kora kae nyaka giko kalendo maka mayudo achiel ka achiel kokalo e mbui mekwa duto te mag Ramogi TV. Yudo Ramogi TV e Facebook, Ramogi TV Kenya e mbui mar YouTube kaachiel koda Ramogi TV KE e mbui mar X kata Twitter ka SMS line oyaw en 3 idhi e Facebook fanpage mara yuda kacha @Cleophas Oluoch bende mbui mar X kod mano mamoko bende mwatudego achiel ka achiel. E thuolo gi duto Belinda Adhiambo Nyagem dhi bedo kae ka kelonwa weche gi ka olokonwa weche manyien gi odhiambo ma kawuono. Bed koda nyaka giko nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango arwakini machiegni. Wachako weche manyien nyakora moga jwang' ni jatend piny Kenya William Ruto nyobedo kod romo kod jod bura mago mag ODM kendo bedo gi twak matut e yore mane yora panda. Weche koro nyedhore ni Ruto lombo jod bura mag ODM mondo oriwe lwedo kendo sire tije mage mag sirkal. Magi timore kama ling bene koro yango ni Ruto chano timo limbe machielo Nyanza dwe manyien. Walter Nyambaga ni kod mathoth. Amoso uchadurua. Kuom thuolo mar higni ariyo kod dweche adek, jatend piny William Ruto osetimo limbe alwora mar Nyanza nyadibiriyo. Koyaro mbim mare mar siasa alwora mar Nam Lolwe. Otieno manyoro jatend piny obedo kod rome kar jot mare ma Nairobi kod jo od bura mag ODM romo manyo gede jo od bura mag ODM mondo miye sir mopugno kendo ka ema ling onyiedhore ni Ruto chano limbe machielo Nyanza dwe manyien kama obiro timo limbe kaunti ma Siaya
e nyasi mar piny Luo kama ibiro sidhe kaka achiel kuom jodongo. Chalni chunye chakre chon nitiere e ogandawa ma Nyanza. Nosiko kowacho ni adwa ni mondo atinu, adwa ni mondo ung'i koda. To waneno kosechako achiel ariyo. Higa manyien ang'eyo ni ubro limo kaluwore gi diary mare. To limbe ok en anything. Maduong' en ni be chenro magwa nyalo yudo thuolo mondo gidonje chenro mar sirkal. Ruto kod Raila bende biro sidho nyasi mar yawo alap mar tuke Siaya Stadium mibiro bagi tugo mar tipo e kind Gor Mahia kod tim mar Yanga mawuok e piny Tanzania. Bang'e Ruto biro mole limbe mare makende Homa Bay. Achiel kuom gik manyowa go e mbaka ne gin projects madongo dongo. For example, Lake Ring Road. Lake Ring Road makava county stay makaluo. Koru Soin Dam mosemiyo pi chando ji e area ma ahero ni maendi be naneno kokomit ni odhi loso. Oluwo wach mar SGR kotudore gi Kenya nyaka Congo gi Rwanda. Ne okwago kura ne sirikandni to koro one part of sirikandni wabro tiyo kodgi mondo gigo mwasebedo kokwayudo ndalo gi te wanene kwanya yudo. Mana kaka janyiedho ok nyal chwaro dhiang' kod kudho to nyako gwonye mamuol eko yud chak. Limbe mar jatend piny William Ruto Nyanza bende osekelo ne yuto e yor siasa. To jok molimo to sayudo ang'o? Magi ilidhonwa ni nyobedo mbaka e twak mar Ruto kod jo od bura. To nomiyo wa singo ni obro temo matek projects ma jopiny dwaro mondo yud kaka nyalo yudore e budget mar sirikal. Kikurit koth mondo ukomgo komure nyidho moyoro no nikech ikia koth maduong' mirito no. Kinyalo rito koth ni mondo koth obi maduong' mondo ikomgo miwe nyidho kato koth odhi obare ma kech okaw. Omiyo sani kaka ogandawa nyaka wakom gi koth machwe sani ni. Twak manen kanyo ne en mana mar dongruok. Iyudo ni nitie e Kenya ka nitie kuonde moko ma nyaka ne yud independence kata ndara onge to wane Kenya chiel to kun moko to nitie gi ndara motimo nam. E burano bende jatend piny osingore ni okapu mare mar dongruok Nyanza moting'o yara peini mapilore miere idhi ketne omenda. Gedo mar yawo mahero mokwako Sondu kod Koru bende idhi rangi. Oyango tielo omenda ni gedo mar gachokolo mar SGR machwe Kisumu keyo teko mag stime miere kod 80% kendo medo gwelo ji mathoth e sirikal. An koro kaka watiyo omede teko kendo nokonye kata wantie matinde wamede teko ni eka dong' wawinj maber. Ok inyal ni miyo ni ungo ng'ato lwedo to tich ok tire jopiny neno rach. Maling'ling oyango ni duond bura mar UDA geto winjruok kod ODM ka weche dhi maber mar hadho loch e yiero maduong' me 2027. Gima nyalo timore kapo ni ji owinjore taneno mana ka gima chama ariyogo nyalo dhi riwore e coalition mondo ji owinjore mbele kocha. Nikech chik masani oyie coalition movement kaka Azimio ne wantiere koro aneno ka inyalo los gari manyien. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kamachielo jatend piny Kenya William Ruto oromo gi moko kuom jodolo mag kanise mag Pentekosti e pacho kae kar jot mare ma Nairobi. William Ruto omedo jiwo tudruok makare kind kanisa kod sirkal ka wacho ni kanisa kod sirkal duto tiyo ne japiny e chenro moting'o somo, thieth e kind mamoko. Romono ne otimore tok kanise wuok tung' mosuo kod jatend piny Kenya William Ruto kuom medo golo singo ma ok chop kare. Kweth jodolo go ne otene kanyo kod bishop mar kanisa mar Redeemed Gospel Church Kefa Omae. E romono jotend kanise mag Catholic kod Anglican ne ok ochopo. Kamachielo do chako nonro e wi nek mar rawera Rex Kanyike Masai manonegi e dwe mar 6 higani e ng'anyo mag rowere mag Gen Z. Obila ariyo gi wuon
Rex gin moko kuom joneno mane ochiwo neno ewi gima ne otimore odhiambo mane Rex ochiel gi magina kendo onegi e chuny boma ma Nairobi tarik 20 dwe mar auchiel. Simfros Okinda nigi ler. Lit kod mirima nokwako lwasi mar doho ma Milimani e boma ma Nairobi. Anyuola, osiepe kod obila nochopo mar chiwo neno ewi tho mar rawera Rex Kanyike Masai mane onegi e chuny boma ma Nairobi kinde ng'anyo mag Gen Z tarik 20 dwe mar auchiel higani. Gi lit mar chuny, Crispin Odawa ma en wuon Rex olero ni tok yudo milome mar tho mar wuode ne gichopo e chuny boma kama ringre wuode ne nitiere. Bang'e obila nobiro mokawo ringre Rex kendo tero kar kano ringre mar City Mortuary. The same night. That's late at around 12:01. 1 a.m. That is around midnight, 1 a.m. Around midnight, yeah. Police from which police station are you? Central did you know? Police, from Central Police Station. How did you know? They are from Central They identified Police themselves. To whom? To us. They are from Central Police Station. They have been sent to come and pick the body to City Mortuary. Odawa olero chochni manobetie ewi gima nonego wuode to kod thieth wacho ni Rex notho tok chwero remo mathoth kaluwore kod magine mane pod omoko e tiende. Wach mapogore kod wach mar jabero mar sirikal mano wacho ni magina ne ok oyudore e dend Rex. The doctor said the cause of the death was through excessive bleeding that was caused by a bullet wound. So during examination, the bullet was not there? Bullet was not there. Said the bullet went through from back. From there? From back. So the shot was from the back, the rear side to exiting through the front. Obila ariyo, Benson Kamau to kod Isaiah Muraguri ma itudo kod nek mar Rex Kanyeki nochiwo nendgi e nyim doho ka gikichore mabor kod nek makamano. Kamau mane tiyo Museum Hill machiegni kod apaya ma Uhuru Highway odiochieng' ma Rex nothoe lero ni kata obedo ni nomanore kod magina ne ok otiyo kode ni mar kanyo ne onge tulo moro amora. The area ilikuwa calm from morning hadi time tutoka kazi. And what time was that? Ilikuwa 6. What is 6? 6 a.m. jioni. Ulitoka kazi 6 a.m. 6 p.m. 6 p.m. Tok teko tich sa 12 ma midhiambo kama owacho ni nokawo taksi modhi ode mak mana ni okopar ni en namba mane mar simbe manotiyo godo e kawo taksi no. So on which line did you order an Uber? I don't remember very well. Hiyo namba ilikuwa inapigwa sana. Unless sasa ni check. Niko na namba nyingine hapa. Yes, so angalia ni namba gani ulilisha nayo. Siwezi jua kwa sasa hivi. Korka kore, Isaiah Muraguri olero ni ne otiyo oko mar kar romo maduong' mar KICC odiochieng'no. Kaluwore kode, chieng'no ne en mana kod iro malungo wang' ma bende ne ok otiyo godo, kaluwore ni jong'anyo ne ok ochopo kama chiegni kodgi. Did you get to interact with the demonstrators at any point yourself? No. Did you get to launch any tear gas canister? That particular day I did it. You did not? Yeah. Kato bedo ni ok opar malong'o kit lewni duto manorwako, Muraguri okichore mabor kod nek mar Rex kowacho ni gango ne wach gi joma ok dware. Do you not find it odd that you're able to remember only the color of your jacket and not the trousers and your t-shirt? I have so many trousers, that's why I can't recall exactly which one I was wearing the particular day. Jonyuol mag Rex ni kod geno ni bura mochakore kawuono ni biro konyogi e yudo ratiro mar wuodgi mano tho ka okedo ne ratiro mar oganda jo Kenya. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nigero mara nigi biro yudo ratiro magi ka nono makamano koro sechako kero dhi nyime. Kama chalo dhane kaunti ma Migori, maromo ji auchiel osewito ngimagi ka mwandu mathoth bende osekethore kaluwore kod pong' mar pi e aoche moko e kaunti ma Migori ma bende ikelo kod koth mapek ma osebedo ka chwe. Kaka jafwambo marwa Joju malero e thuolo mar dwe achiel koro midhiero mar koth mapek osebedo ka hinyo moko kuom gwenge. Koth en wuon chiemo, kata kamano ka ochwe mathoth to kelo kethruok mag mwandu kaachiel kod midhiech mamoko ma oting'o tho mag dhano. Koth ma osebedo ka chwe e kaunti ma Migori kod alwora mare e kinde mar dwe achiel mokalo osekelo midhieche mathoth e kaunti ma Migori. Lipot mogol kod migaono mochung' ni alwora kaachiel kod midhierogo mag apoya
e kaunti ma Migori yango ni maromo ji 6 osewito ngimagi aoche e kinde mar dwe achiel nyaka ne aoche koro pipong' ma oyienyo e kaunti ma Migori. Nyaka ne koth chakre chwe wasebedo gi cases mag tho. So far wasewito ji 6. Apisa maduong' e migawo mar alwora kaachiel kod midhieche mag apoya e kaunti ma Migori Dalmas Odero wach ni mwandu mathoth ma oting'o puothe bende osekethore nikech pi momedore e aoche kaunti ma Migori. Pong' mar aoche oseketho mwandu mag jopiny mang'eny kaka jogo mogedo machiegni ga aoche, cham kethre, pi yweyo kadhi godo. Odero wacho ni kwan familia maromo 100 bende pi olose dare gwenge mag Nyatike kendo kaka piny owacho gidhi nyime kod chiwo negi kony mopogore opogore ma oting'o kuondego mag jot. Bang' wige 2 kama wabiro dhi e ute mag jok manoyudo midhierogi, wabiro miyogi kony mopogore opogore. Nitiere cases mag jok mane yamo dhi gi utegi, wabiro bedo bende gi provision mar kech ok wanya konyo jogi te, wabiro miyogi bende mabati. Medruok mar pi aoche bende osekelo kethruok e kama ithiedhe pi mar dag pino Moyani, pi ma bende mosebedo kaka itiyo godo e bomani ma Migori. Medruok mar pi aorano Moyani oyo kama okumo loko ma itiyo godo e keyo pi omukore, gino madek mibo ma Migori koro bedi kod nok mar pi kuom ndalo buora. Jatend migawono mar pi kaachiel kod teko e kaunti ma Migori Salas Onyango kod maneja mar kambino mar keyo pi mar Migori Water and Sanitation Company Sam Nyandiga mane lose kinde limo dag pini ne owacho ne giketo kenge mopogore opogore mar loso kuondego mokethore. Ka mondo mi wang'ine tich nyalo tiyore yo maber mondo kik wakos pi e kaunti wa ma Migori. Asewuoyo kod jo community, abiro romo kod team ma is concerned kendo abiro bedo gi meeting kodgi mondo wabed gi plan mar loso gik ma dwarore. Uchafu moko nego gol kanyo oketho a lot of things, but magi biro losi matintin within the next few days wabiro loso mano. Kaka resident Maka, actually we have been crying all along and our prayers pokobedo answered, and we believe because kaka jo Kenya, kaka jo Migori wagombo gi chunywa at least farmers kata members Maka oyud haki margi because puothegi okethi ok ginyal puro. There's nothing maginyalo do sani kaka resident ma Migori County ka. Oganda ojiw mondo koro bed ma otang' e kinde ni ma ochiwo pong' kod pi nikech koth machwe sani mondo gigeng' masiche mopogore opogore ma oting'o thoge. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Kaunti ma Migori to pod wan e weche momakore kod oula. Wadhi ane kaunti ma Kisumu kama ne sirkal kokalo e migawo ma ochung' ne dongruok alwora mar Afrika ma Ugwe oyango dwaro mapiyo mano mar gero ohinga kata dikes e alwora ma aora ma Nyando kod geng nam mar Nam Lolwe maromo kilomita 32 mondo mi okonye kedo kod midhiero mar oula kapod irito konyruok mochwere kokalo kuom tieko gedo mar yawo ma Korusoin. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Kane otelnegi kod jatend migawo mar dongruok alwora mar Afrika ma Ugwe kod dongruok mag gwenge ma pachoka Beatrice Askol, jagoro mongirore e migawo no Arsama Kelo kod jaod bura ma Nyando Jared Okelo. Jotelogo ne otimo limbe e gwenge ma Ombaka kod Nyamasao mayudore e sub-county ma Nyando mar pogo kony mag chiemo kod gigo mamoko ne jogo maula odaro e miechgi. Kane giloso kod Ramogi TV, giyango ni sani koro sirikal nigi chenro madwaro gero mapiyo ohinga kata dikes e alwora mar aora Sondu kod Nyando kod kilomita 32 mar geng Nam Lolwe. Gima onego watim mar geng'o tuo maduong'ni en ni kokalo kuom kinde machuok to wabed kod dike molosi kata ngege mowuok bridge Mahero modhi adhiya nyaka dho nam Singida kuom kilomita 32 mar dho nam, nikech nam bende ng'ok kendo osewuok oko kendo jowa mang'eny manie gwenge mag Kabonyo osedar kendo gidak kuonde ma ok ni kare. Koro waneno ni go dike bende dho nam no
kowuok Singida kama wantieni nyaka Nyamware mochako chop Alendu ka puothege ni kocha. To appreciate Mheshimiwa Jared Okello for securing funds to construct the dikes that will address 2 or 3 major issues. Number one, it is going to control the floods that has affected our people here for a very long time. Ewi mano egiko ni okang' makamano okaw mondo okonye geng'o kuom kinde ng'ok mar nam lolwe kod oula masiko kelo midhiero e ngima oganda kapod imanyo kaka gedo mar yawo mar Korusoin biro rumo mondo kel konyruok mochwere. Wach manyo omi pek sache moloso en wach Korusoin Dam. Mano osechaki ndalo mane Uhuru Kenyatta tiyo to nochung' kaluwore gi weche mag budget. Nyo chikowa ni kopogore gi sirkal nyalo timo, odwa manyo jomoko ma oko manyalo tiyo kod sirkal, public private partnership PPP, mondo migiger dam cha. Pigno gimok wadwar ni ka koth ochwe malo nande ni to wane wainyore mwaluka koro make gi kucho kata koth ochwe. And you know, it's not a sole ministry affair. It's a conglomerate of ministries and partners equally, county governments. We are all supposed to sit and put our brains together and see how best to cushion the people from the suffering. So we may do a bit of relief just to have food on the table, but again the long-term utility of this water that is just causing havoc needs to be put properly. Nyakasani kakolombo kakende oula osedaro familia 450 e miechgi puothe eka 100 pi oseywero ka bende gwen maromo 1,200 kod jamni 180 bende oula osedhi godo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyando, Kisumu County. Kowuok e ripot mar Millicent Adhiambo yona mondo merang ma omako sekta mar thieth. Kawado kanyo ni lakteche ma jopuonjre odhi nyime kod ng'anyo margi juma mar 2 mano mar sundo piny owacho mondo ochulgi osara kaluwore gi ogirimiti ma higa mar 2017. Jong'anyogi nochako kanyo kinyi kendo goyo tache apise migawo mar thieth kanyo ka giseyo piny owacho kuom jwang'o sekta mar thieth magikoni medo mana nimo. Kaka jafwambo marwa Judith Omondi lero, tend riwruok mano mar KMPDU noyuoro e ng'anyo kendo singo bago ng'anyo maduong' wuok tich mar tarik 16 dweni. Giala mar paro kendo ywago lakteche mane okawo ngimagi oko e kinde tich. We ask you to give them a little wisdom that they may know that we don't want to die but our role is to serve you. Nyaka e yala mar keto migawo mar thieth e lwet Nyasaye. Wer mar kwedo ten migawo mar thieth en romo mane okelo kanyakla lakteche mane obago ng'anyo chakre osiptal maduong' ma Kenyatta nyaka e migawo mar thieth. Magi gin lakteche ma jopuonjre makwedo osara manyicha ochwal ne gi magikoni en ataro mar chik. Doctor interns have not been paid for 3 months. So we are demanding that the national government releases their money. That's the first thing. So we're not going to negotiate. We want the money to be released to their accounts. And they've already been out of work since last month. They'll be out of work until they're paid in full. Yes, in the television yesterday saying we have paid them and by now we hope that their monies will be in their accounts. That's not true. We still stand on our ground that we have not been paid. And if they have paid us, what is that they have paid us? Where are our pay slips? Lakteche gi nyaka ne chak tich dweche 4 ma okalo, piny owacho juma ma okalo eka ne ochulogi. Chudo magikwedo kendo koro gisayo piny owacho kuom jwang'o sekta no mar thieth. Number of interns that were posted in 2024-2025 are less by 490 as compared to the one that was posted in the financial year 2023-2024. And in 2023-2024, the government was able to implement the CBA. Internship itself is so draining physically, emotionally, and psychologically. It is so bad that we've lost some of us and the government still cannot see. Wuok tich tarik 16, riwruok mar KMPDU ochano bago ng'anyo mar tipo e boma ma Nairobi mar sundo piny owacho mondo chul lakteche ma jopuonjre ka tarik 23 dweni to ng'anyo mar lakteche chakore ayanga e pachoka. Our strike notice is expiring on the night of 22nd and we're commencing the strike just 1 second before the midnight of 23rd. Yes. So we have exactly 11 days to go on strike.
ng'anyo mar KMPDU ma tarik 23 biro bedo mar 2 higani bang' bago ng'anyo moro mane okawo ndalo 60 chakre dwe mar 6 higani. Judith Omondi, Ramogi TV. En gino maro ne giboydo resruok. Kama chelo dhene kaunti ma Kisii. Achiedh nade ne okwako familia moko 2 kalore gi gwenyruok mar ringre 2 e kar kano ringre ma osuptal ma Kisii. Ne ochuno mondo mi familia achiel mawuok Kisii kunyo oko ringre manyocha giseiko bang' fwenyore ni ringre no en mar anyuola moro mawuok Kabondo e kaunti ma Homa Bay. Jofamba marwa Cynthia Onyango miyo walerno. Motelo jumani, tiponi nyocha omak oko mar kar kano ringre mar osiptal maduong' ma Kisii e kinde ma anyuola mar mosenindo Paulus Nyariro Dago mawuok e Kabondo e kaunti ma Homa Bay nyocha ochopo mar chiwo ywak e wi lal mar ringre mar wuodgi mane wachore ni okaw kendo ter e gweng' machielo e chenro mar ik bang' gwenyruok mar ringre 2. Bang' yudo barua mar chik mar doho, osiptal ma Kisii bende ne odonjo e mar reso bang' nonro mar giyango ni adier ringrego nyocha ogwenyore. Gikone, ringreno ne olodh oko e bur manyocha oseikie e gweng' ma Matembe manike Gogi e kaunti ma Kisii. Anyuola mar jagono manyocha oseiki, jagono manyinge Bundi Nchokoro, bende ne obet kod buok bang' fwenyo ni ringre manyocha giiko oken mar watgi. Tulipongojea tukaambiwa ya kwamba mzee wetu ilichukuliwa na kupelekwa mahali inaitwa Kegogi, na hapo Kegogi ndiye amezikwa. Chenro mar kunyo oko ringreno ne omako jogweng' gi buok kendo weyogi kod penjo mathoth. Kata kamano, ne anyuola mar Odago, mano ne en fuong'ruok maduong'. Ringre mar mosenindo Dago oduoki nyaka e kar kano ringre ma Kisii, ka anyuola mar Bundi to odong' katimo chenro mar kawo ringre wuodgi kendo chano ik e tielo mar 2. It was discovered that indeed the body they identified was not the body that they were supposedly supposed to collect, but they had collected the body of Mzee Paulus. Hakutakuwa tena mpangilio mwingine ni kuzika leo. Isipokuwa hawatatumia jeneza lile na hawatatumia kaburi lile. Linachimbwa kaburi jipya na jeneza linaletwa mpya na nguo zinabaliwa mpya kulingana na mipangilio hiyo. Mimi ndio nilisika huyu mzee, ilikuwa siku ya Ijumaa. Tulimsika vizuri, masisi kaisa vizuri, nikamsika. Ilipofika Monday ndio tulipigiwa simu tukaambiwa eti sio yule tulisika, yule mzee ndache. Sasa tulistuka sana. Penjruok ma odong' e pacho ganda en ni to ere kaka gwenyruok nyocha obedo mar ringrego. To nyalo bedo ni nitiere ringre moko ma osekaw gi jogo ma ok wedegi. Gwenyruok ma kama bende okelo pek e chuny joma nyocha oseyuoro ma oiko ringre jago ma nyocha gigalo ni en Bundi, ni mar sani koro chuno gin nyaka koro gidog e liel e tielo mar 2. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Aya, nyakoro Ramogi joangi ripot ma Cynthia Onyango. Wacho ni mogo timore mathoth ma samoro ditami pimo. Mago matimore alwora nyakoro Ramogi joangi kendo wan ka mar mondo mi asoma ne ote moko 3 ma bende iseoro kar ka yana mondo mi akadhe e ote wachiwo mosonge mbui mar Facebook live mano kama wantie achiel kachiel. Kata kamano ote moko 3 man ka brother Wilberforce Otieno luo chero achiel kachiel wacho ni koro sani Ruto is hugging us koso Ruto kwako oganda luo. En ang'o matimore kar ka to oganda linga. Aya, erokamano nyako mote mari. Arafat K wacho ni Cleophas Oimore waneni maler ka wantiere Yongo Homa Bay County, wan ka gi Dani Karen Denda, Mama Gladys Gimin Lovina. Dani penjo ni Safaricom sambaza furaha biro Homa Bay karang'o. Nosekadho juma cha moro cha nikech nigitiyo to biro Nairobi, sani gin Mombasa. Koro kon Dani ni mos nok gichopo mano Safaricom sambaza furaha gibiro duogo kendo chieng' moro ponono. Machielo ntiere kar kae wacho ni Kevin Ouko wacho ni maler kan tiere Rakwaro Rongo kama Gambo watch P Mami Gori no emobwoga wamedo mana kete Ramogi TV. Erokamano ahinya wuok Nyakwar ma tiere kama Gambo. Mathoth po nitie Nyakwar Ramogi jwang'a duogo kodgi kachiel mar mondo mi wakoni chal mar wach kato bang'e agado jatwak man mar buch jopiny Elo Trevor Mbija mana kine mabire kar kae. Koro kikini mabor wadarango kaka Ruto jatend piny Kenya okwako kaluo waduo kikini mabor.
Cakes is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea Mama Mpenzi basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discounts no. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5 hash to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro telo gi le to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' en mor mara ni pod ikete kar kae chenro mar Oimore Odhiambo ma kawuono wadhi nyime kod weche manyien. Rowere mane hapgi olwar e yor yudo tich ma sirkal manyonegi e pinje maoko e lai mokwongo dhi e piny Qatar kawuono. Matok piny owacho kod migawo mar Labour keto okenge mag neno ni giyudo oboke madwarore motelo ne dhi e piny Qatar. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, thoth rowerego nigi mor ni koro giyudo thuolo mar bero ngimagi, ka kata kamano penjo moko to pod nitiere e wi kaka chenro no biro bedo. Giko tielo mokwongo mar rowere manofwenyne nigi lony matije lwedo e rang'iny madwarore dhi e piny Qatar kawuono. Ne en nyasi manoyuore kod jotelo mopogore opogore moting'o jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki kachiel kod jagoro mar Labour Alfred Mutua e kind mamoko. Machiel kuom yore moket kod tend migawo mar Labour kachiel kod piny owacho maduoko chien nok matije pachoka. We are not merely creating jobs. We are crafting pathways to dignity, self-reliance and prosperity for every Kenyan.
Achiel kuom rowerego, David Kenani, lero ni osemanyo tich kuom thuolo malach mar ni osebedo koyudo mana tije lwedo, kendo thuolo mar dhi piny Qatar en gwethne en paro mosir kod nyawadgi Barasa Mwaka. Nimekuwa nikitafutia kazi kila mahali, lakini nikipata kazi after a while kibarua imekatika. After a while imekatika. So napata you are under unemployment. As in sasa uko na mahitaji ya kutafuta pesa lakini kazi hakuna. Somea computer, so unapata ile jobs. Tumejaribu kufanya application, tumepeleka kampuni mingi our CV, tumepeleka hiyo application letter, hatujaitwa hadi kwa leo. Ne thoth rowerego en mor mogundho ni giko koro giyudo thuolo mar chiwo sir ne anyuola mekgi kachiel kod bero ngimagi mar ni pod gibiro yudo tiegruok e piny Qatar. Tunaweza kuja turudi Kenya, we invest. After investment tunapata Kenya yetu pia imeendelea kama nchi zingine. Koloso, jatend migao mar Leba Alfred Mutua owacho ni nitie jokanyo madhi kamoro achiel gi rowerego maneno ni chenrogi duto odhi makare. We are sending a crew with this team so that we can actually show them in Qatar, working in Qatar. Ndio watu wanaosema ni stories za jaba wameze wembe. Omedo ni giseketo kenge bende mag tieko achudhe mosebedo kalal gi omenda jopiny madwaro tiyo e pinje maoko. Kupata vitu zingine kama niko na experience. One of the experience I have through the year 2022 when we had World Cup, nilikoniwa 150,000 to an agent. Nobody will be conned under my watch. Jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki owacho ni chal makama en ranyisi mar piny owacho kachiel kod jokanyo mag kembeji giwegi maduoko chien kendo tieko nok mar tich e piny Kenya. This event today stands as a testament of our collective commitment as government, private sector, and citizens to address one of the most critical challenges of our time, namely creating sustainable economic opportunities for our people and enhancing household incomes. Kata kamano, moko kuom gimano koyie loso e wang' jowi olero luoro margi kaluwore gi keto kogno e ogirimiti mar tich mapok gitimo nyaka sani. Tielo mokwongo mar rowere manondikore ne tije ma Qatar wuok piny Kenya kawuono. Geno maduong' mar roweregi en mondo mi lwasi mar tich obed makare kendo gimed yudo thuolo mabero ngimagi. Efi Nyakidi, Ramogi TV, KICC, Nairobi. Erokamano ahinya Efi Nyakidi. Kama chelo wadhi nyime kod weche manyien wayudo kanyo ne jodak magwenge ma Salama, Emali, Makindu kod Kibwezi oyudo mich mopogore opogore kowuok kuom Safaricom seche ma safar mar Safaricom Sambaza Furaha ne olimo kaunti ma Makueni. Safaricom omedo lero ne jopiny chenro duto magichiwo seche makoro gihingo higni 24 nyaka ne kambino chakre. Fredrick Omondi miyo lerno. Ne en mor lilo ne jodak ma Salama okinyi ma kawuono kane safar mar Safaricom Sambaza Furaha ne ochopo e gwengego. Jopiny kawuok oko kar romgi kendo rwako kambi tudruokno mane oten gi jolendo mag Royal Media Services. Safaricom medo kelo chenro gi machiegni gi jopiny kendo singo ni chenro magichiwo kaka mar M-Pesa, simbe ma ichulo mos kod pochi la biashara nigi arita makare. It's about continuous engagement, doing customer advocacy. It's about continuing to complement our services, bringing our services close to each other, and also helping build and transform lives. Vina deal na mambo ya matunda na ninafurahia sana pochi la biashara juu inanisaidia. Pesa ikienda wrong number huwa haipotei na rejeshewa kama kawaida, inakuwa kama haki yangu. Jodak ma Salama mane hapgi oleng'ore ne oloyo mich mopogore opogore kaka simbe, gwen kod diek mag Christmas mane ichiwo gi Safaricom. Ninashukuru sana Safaricom kwa kupatia watu sikukuu ya kuku na mbuzi. Kwa hivyo ninashukuru sana Safaricom na radio ya Mzee FM na Citizen kwa kupatia watu sikukuu. Nashukuru sana leo Safaricom imekuja, nimeshinda kuku, leso na nashukuru sana kwa Safaricom, endelee hivyo. Kowuok Salama, safarno nochomo Kibwezi kuma jolendo mag Musi FM kod Radio Citizen ne obedo e ongala manyime mar moro oganda.
Leo ni siku ya 3 ya Safaricom Sambaza Furaha Caravan Ukambani Edition. Tulianzia juzi Kitui, jana tukaenda Machakos na leo tuko Makueni, na mashabiki wetu pamoja na makastoma wa Safaricom wamejitokeza kwa wingi, wamejishindia zawadi nyingi, na tunawahimiza hata wale wengine kwenye tunaenda Emali, Kibwezi pia wajitokeza kwa wingi. Odiochieng' makin safar no ne donje gwenge makadho wadh nam chumbi. Kaigeno ni Safaricom dhi medo dhialo johera gi mich mag Christmas seche mag hingo igni 24 nyaka ne gichak chiwo chenro gi pachoka. Frederick Omondi, Ramogi TV. Eweche mag tuke, kocha mar Harambee Stars Engine Firat Ogwetao. Riwruok matayo adhula pachoka FKF oyango ni Firat ondiko negi barua mano ka wacho ni ogo bade piny kendo were gi puonjo Harambee Stars. Jakom manyien mar FKF Hussein Mohamed owacho ni machiegni ni gidhi yango kocha manyien mano manigi technical bench mare matimore ndalo machuok bang' Kenya Rem yudo tiko mar dhi tuke mag AFCON. Firat osebedo kocha mar Harambee Stars kuom higni 3 e bwo jakom machon mar FKF Nick Mwendwa. His contract through a notice that was issued this week, at the beginning of this week, and it was important for us to convene the media to inform all Kenyans that as we speak today, he opted to terminate his contract with the Federation, and that we will be looking at alternatives, or we will be looking at a way forward once we have internal consultations with the technical team, with the NEC members, and with the secretariat here at the Federation. Kamachelo, team mar Kisumu All Stars magocho e league mar NSL oloyo APS Bomet gonde kata gol achiel kuom nono e tugo manogo odhiambo ma kawuono. Gol mar Kisumu All Stars nolo e dakika mar 61 mar tugono. We knew it was going to be tough, and both teams played well. We didn't take our chances in the first half. I think we had a good game in the first half. Also, second half, but they came a bit, up in the second half. We managed to get the goal, and we kept on pushing for another one. But I'll take the 3 points, but still a lot of work to be done. Up next is Nzoia, another tough environment to go to, but we keep on pushing. We're not yet there yet. The league is a marathon, and it's an important win for us. And we just pick some things also that we need to work on before we face Nzoia. Explore Vietnam's beauty with View Travel. Enjoy the Hanoi City Tour, an overnight cruise in Ha Long Bay, thrill at Ba Na Hills, and tour Ho Chi Minh City, and so much more activities. Our 9-day adventure of Vietnam starts from $2,445 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book your dream Vietnam holiday and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Hayawi mwishowe huwa mkondo wa mwisho wa Safaricom Sambaza Furaha Caravan, twaelekea mwambao wa pwani. Ni Safaricom Sambaza Furaha Coast Edition kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 16 Disemba, ambapo utapata kujumuika na watangazaji wa Bahari FM, Emma Marevu, Pascal Shanga na Lukman Mahmud, na wenzetu kutoka Radio Citizen, Vincent Atea, Munai General, Tina Ogal, QT, Willy M. Tuva na Mwala. Tarehe 12 msafara wa Safaricom Sambaza Furaha Caravan utafunga safari kuanzia Voi kuelekea Maungu, Samburu, Mariakani, Kaloleni, Bondora, Mkapuni, Mazeras, Miritini Stage, NTSA na kumalizia Changamwe. Tutakuwa na zawadi kem kama vile mbuzi, kuku, simu na ofa speciali kutoka Safaricom, pamoja na burudani kutoka kwa wasanii kama vile Susumila na Dogo Richi. Usikose shamra za Safaricom Sambaza Furaha Caravan Coast Edition kwa ushirikiano na Royal Media Services. Thank you for calling me. I appreciate that you're calling. I'll pick your call shortly. In case I don't pick your call, I'll reach out as soon as I can. Dial *811*496# to get "Thank you for calling me" as your skiza tune. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka pinye oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tidiro tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No, wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Tugo koro eka iyo chacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacha. Miane ngima nyar kochia, kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne jiere ya lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokero jomaero walo. Alokero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, sa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso, kochakore sa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero, kendo gi jokwath mapachoka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre sa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Nyakora mogi jwang' machiegni kendo ma en chenro mar buch jopiny elo Trevor Ombija dhi bedo kata i karka e twak otieno ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch Kisumu kanyakwar mokeo nyaka Sango. Sigana mokwongo mwachako godo odiochieng' ma kawuono mokelwa kod Walter Nyambaga. Yangore nitiere romo moro mane otim e yo Apanda e kar jot ma jatend piny Kenya kod jod bura mag ODM manyaka kinde ma waloseni mogo mano seloso godo oyango ni adieri romo ma kamano otimore. Debed ni jatend piny Kenya William Ruto
yaro bade kaluo. Toko yaro bade kaluo, bende oganda wa oikore marwake kaka wendo. To ako kadhi bedo kenda kar kanya kura mga juang an kae kod jolony weche mag siasa ka ginono siasa odhiambo ma kawuono adhi bedo ka achiel kodgi arwako gi twak achiel Michael Ogola ma janon siasa oimore kendo machiegni oimore nya Cleophas erokamano kuom bedo kodwa erokamano ibedo kod thuolo machopo kar ka kama chielo an ka kod Newton Ogada ma bende en ja siasa kendo janon siasa oimore kendo machiegni oimore Cleophas e bucho piny kawuono wachako kama wadarango ni Jatend piny Kenya yaro bade kaluo oganda mathoth ntiere karka jogo moromogo hie gin jokanyo mag duond bura mar ODM chenro nyalo bedo mane iseyo jogo mane okwongo ringo modonjo e sirkal mosruok kod William Ruto tinende oganda mane duond bura achiel mar ODM nitiere karka ODM nie sirkal gikonyo sirkal isero gimo gionyo sirkal koso mi picha machal nade Newton mokwongo adwogero kamano ne jatend piny owacho William Ruto. Ing'e ni ok inyal rito piny ka nitie tungni. E kinde mane chien kacha ne wakane piny tek nikech ne ji nopogore paro. Omiyo kano okawo thuolo mar romo gi jood bura mag party mar ODM. To en gima wapuoyo kendo en gima warwako nikech waduto kaka jo ODM ne wantiere gi sera magwa mane waketo mbele. To kendo ne wantiere gi weche mane wawacho ne jopiny ni kaponi wakawo sirikal to nwadhi timo. Mokwongo ne en riwo oganda mag jo Kenya mondo obed gimoro achiel. Inyalo bedo ni inyalo paro ni siganda jo Tanzania giwacho ni gin jo Tanzania, ok gin gi ukabila. Koro president marwa William Samoei Ruto ochako tich maber ma and pok na support Ruto ahinya e wechege mag siasa. But this time yo mokawo mar romo koganda dot ka dot mondo keti kumoro achiel. Demi walwasi maber kabisa mar dongruok mar thurwa mar Kenya kani. Mar ariyo jowa mane okwongo mane owacho ni ne otimo makosa mar dhi romo join kata wuoyo gi president. Macha ne jok mono ne ukaw negi kum mabor kabisa molo mano kaw negi. Ni nikech kano oyieru kaka oganda mawuok e ot achiel to kinyal weyo oganda ni ne ringi dhi pusori kocha nikech neno muya moro. Koro magoro ne ok wanyal support but kineno sani kakoro wabiro giluongo ni broad based government nyiso ni koro wachako riwore ni wadhi tiyo kamoro achiel koro wach bedo wach adiwa wach achiel to joma nokwongo ginyalo chak giringo giwe Ruto gidok kata mana e opposition machielo magidhi giloso nikech ok gin comfortable ka ji nitie kanyakla koro miana gone president ero kamano kabisa kuom okang' mano kawo mar romo gi jowa mondo ne gipor kaka Luo Nyanza debate nikech ing'eyo Cleophas nitiere projects mang'eny mane pok otimore Luo Nyanza nikech wasebedo ka wane upinzani wasebedo ka wane opposition digni te to nitie gik ma wadwaro kaka jokanyanam ma nyaka bed implemented gi piny owacho matiyo koro miyo kapo ni Ruto ng'iyo moyudo ni gini nyalo timore ka watiyo kodgi bende kik wawachi ni Ruto obiro Luo Nyanza nikech dwaro support ma 2027 makanyo onge kwano manyalo bedo ni nitie mar kwano nikech Kibaki no biro Nyanza Uhuru Ncho biro Nyanza Handshake Moi no biro Ansa New Kanu koro miyo kata ka Ruto bende biro gi UDA mondo wuog gi jowa mondo obed kamoro achiel mondo watim dongruok wan mano warwake erokamano Newton Michael oyaro bade kaluo bende jokanyo mag ODM gi telo mar ODM oikore mar rwako jatend piny Kenya William Ruto e gwengewa ma Kaluo nikech nyaka sani jagoro maduong' mar ODM mano Sifuna Edwin senator ma Nairobi osewacho kanyo ni oyo wanto ok waikore mar rwake karka ka jood bura mage motayo e duond bura mar ODM ema oseromo kod jatende biro dhi neno ka gero moro wuok kaka nowuok ne ji 9 mokwongo manodhika kane wuok e duond bura mar ODM ponono mokwongo paro mapiyo piyo wiye kanyo kaka irwako Ruto ka oyaro bade erokamano mokwongo Cleophas kaka siasa mar Kenya ringo sani jatend piny ode wang' koro ka ode wang' to manyo joma nyalo konye olo pi mondo neg mach to ODM obedo achiel kuom msingi ma parties madakonye nego mach matimore e telo mare ODM nodonje government chieng' mane jatend piny olando odhi yawo broad based government chairman mar ODM en minister e sirikal jolup jatend party ariyo
gin ministers. Jatelo mar kweth manok e party gin ministers. ODM nie government. Ne gidonje government chon. In fact, Libe mar Ruto e Nyanza mane gipango ma meeting motimore ni en mana luoyo wiye. In fact, ncho selimo nyaka Nyanza bang' kane jogo osebedo ministers. En mana dhi koro ni korida yaw wiye maler ni wan watiyo kanyakla wan e party achiel. Secretary General kata jagoro maduong' Sifuna nyalo wuoyo mang'eny kako nyalo wacho ni gionge government, lakini ODM as a party nie government. Luo kaka dhot, kaka jo ot. Party wa maduong' wagone kura higa ka higa chakre 2007 en party mar ODM. Kotelne gi Jakom Raila Amolo Odinga. Sama Jakom noyie tiyo gi ker masani William Ruto, e kaka oganda wa ma jokanyana bende nodonjo kode supporting William Ruto. Koro kodhi Nyanza, to you do not expect ni nitiere kaka supporters mag Jakom biro tamore rwako ker. In fact, ibiro rwake maduong' kabisa. Nicha waneno kodhi e meeting moro Kisumu, waneno ka oganda ne ng'eny kabisa manorwake roundabout Makondele. Koro ang'eyo ni kodhi e libe modhi timo e Kaluo, joluo dhi rwake kabisa nikech main party motelo kanye e Luo nosedonje e sirikal mar William Ruto. Jok mane ipenjo jok mane odhi e sirikal chien kachacha Felix Odiwuor gini, manokelo liet kabisa e party mar ODM. Joka gin ne gidhi kendgi, machane defiance. Ne giparo ni party wa mar ODM ni kweth mar Azimio gino sebayo, koro wadhi manyo marwa kendwa, to giweyo jowadgi chien. Koro gin ne gidefy party, kendo gin ne giringo gidhi manyo kendgi, mana ka Newton osewacho ni gin ne gichaka giyudo punishment. Nikech ne gidefy party, ne gidefy authority. Ka party owacho ni ma ka mwawuothe to wuok udok koni, nyiso ni utamuru luog ma party owacho. At that time, party ne onge gi kweth mar William Ruto. To jagoro maduong' mar ODM pod en Sifuna, mabende ne wuok mager kinde ka. Sani ang'o mamone wuok mager? Koso sani kwan ni malo mohewo? Kwan ni malo kabisa, Cleophas, nikech Sifuna odak in denial. Kanyalo kete in a simple term. Odak e denial. Sama ne ODM oyiere mogolo jotendgi te otero e ministry, Sifuna nyalo bedo achiel kuomgi mane nyalo yier kaka cabinet minister. Aparo ni dodhi. Odak e denial ni ODM poko sign a document manyiso ni gitiyo gi government. Koro wabedo rabira ni wan oko, lakini jo ODM, jotelo mag ODM, jo kweth mag ODM, jo lop ODM mag jogo kura nodhi e sirikal chieng' mane broad based government olandie. Mang'ama lando kawuono ni anaja ODM kabisa definitely ong'e chunye maiye ni gitiyo gi sirikal mar William Ruto. Erokamano ahinya. Newton, wuok William Ruto madonj Kaluo, bende nyawacho ni gimoro ma sincere kata mawuok e chunye, koso nyalo wacho ni en mana gimoro ma en transactional, kata mana dhi udang'o karka kwano ka ntiere mar ombulu ma 2027, kata moro ma nyabedo en mana temporary, en mana makinde gi for convenience, kinyalo wachi mana mondo mi wakad ulalo ma wantie ni wasud nyime. Ruto ma president marwa no sebire Luo Nyanza kapok no bedo e UDA. Ingeni Ruto was the first deputy party leader mar ODM. Mana pano you are aware. Kamano ni to kiregi oselokore mathoth ahinya mochopo kumoro ma kama odhi limo ni weche ma mok nyalo wach kare TV ka osewachi kode kanisero mbulu. Sani koro sechopo kama koro dewe no gore matek. Pogruok ka shago osetemore karka masa mar piny Kenya osedhi kata Kenya madiere kete kama chana de kodhi en moro manyacho wuok e chunya diere kose mana gimo dwaro emomiyo dhiro gin. Ingini nyako kubire kor gweng to jowuoyi adek dware to wuoyi ka wuoyi kodhi to wach mana gima nya defende. Seche kanyo wasero nyako miluongo ni presidency. Jowa nyaka ne back presidency mar Raila Amolo Odinga. To nyaka no wati gi languages tema nyalo miyo jowa kik gone Ruto kura. The same way, bana ka Ruto beno jothurgi notiyo gi languages mana nyalo miyo ok wayud kura kata ka jo mountain notimo. Koro macha ne politics, macha koro ne is not development. But gima timre sani, koro wang'iyo dongruok mar oganda. Ingini Ruto ne giparo no nyalo wacho no beti Gachagua to girul piny higni 5 to joluo ok yud gimoro kata achiel. To bacha ka nyisi ni nje wantie gi Uhuru Kenyatta mancho bedo president ga higni 10. Mwadonjo go gija iluongo ni handshake. To nokumiwa kata mana assistant minister, onge kata chief officer wane ok wayudo. To mar Ruto ne gimiyo koro tinde nokaneno kochako chicha ni gimoro nitie ma nyalo bedo maber. Aneno kapok ne wabedo ga ndiko moro mwaketo piny
to gik moko dhi mbele kendo nyaka ministry post gi wayudo gima ok wanyal yie ma pod atamora an ni kata obedo ni president biro limowa kata obedo ni president oyiero jowa odonjo e sirikal ma koro gitiyogo but ok wanyal wuoyo odwa mar ODM ni koro ok wanyal ni koro wan e party mar UDA. Wan ok wan e party mar UDA. Gima timore ni UDA gi ODM obedo piny to giloso winjruok maonge andika ni wadwaro mondo waket Kenya obed maber. Nyoro naneno ka naonge nang'e YouTube ga taneno ka President Ruto odhi olimo President Uhuru Kenyatta. Kind Uhuru Kenyatta gi Ruto ne nitie gap ma jo Kenya ka nchung' ng'eyo sama ne gikawo tich gi sani. To e higni ariyo gi nyaka deputy president obedo impeached. E higni ariyo gi. Higni ariyo gi Gen Z biro kama liet maka ne onge party mar ODM to sirikand Ruto dikoro samoro onge sama owueli. To baba nowacho gimoro ka ni Kenya duong' moloyo an individual. Ka wariembo Ruto dhi dala wadong' gi ng'a. Naneno ko lande e TV kae. Gima ne baba wacho no omiyo kawuono Nyanza nitiere gi ministers mogwel gi party mar UDA. Omiyo kawuono president nigi thuolo mar romo gi joge kendo agenda mar William Ruto kawuono ber nikech iyudo ka koro ne en coast njado ka gidhi coast ne entiere North Eastern nyocha njano ka koro entiere Eastern nyoro no rengo dhi romo gi former president nyoro gotieno koa kanyo nochako romo ga ng'owa gi jod bura mag ODM nyocha romo gi jod bura ma Central jod bura 56 kama ginye podo kotimore opango wuoth odhi romo gi jod bura ma Western. Kapo ni Ruto dwa konyo Kenya to jo Kenya Kenya ok oting'o tribes. Kenya oting'o jo Kenya. Kenya an America ng'ato kopenja ni where are you coming from? To akawacho na jaluo wuok Homa Bay. Akoni am coming from Kenya. So Kenya wani manyaka walosi obed maber ma kata kwa dhi yiero ma 2027. To gima miyo wadhi pingo sirikand Ruto 2027 en ni kadipo ni ka ok gidhi gideliver kama obedo PR ni kakao joluo akawo jo Western waketo to koro pinga ok dibet gi wadhi timo gimiluongo ni marking koro mo 2026 2027 romo ka be gi kelo kang manyalo kelo lokruok e luo Nyanza. Erokamano ahinya. Michael, pod an kodi e penjo ni bende en chuny moro minya wacho ni en malong'o kata maler kata ma sincere miwuok ma Ruto wuok godo kadhi Nyanza kinde molose nikech wacho ni nitie kacha chakruok mar higa manyien nyaka diere kanyo ka en limbe motimo kind limbe mathoth mabende osebedo kotimo Nyanza. An apogora paro bedo no dhi Nyanza ni ka be en chuny maler bo chiwore no dhi time Ruto ker Ruto kuome ni erot omanyo yore temo nyalo wuok gode gini koro nitiere weche ariyo madhi mbele kaka nene nitiere managing politics of the moment siasa madhi mbele kawuono to gi managing politics of 2027 otimo gi at the same time kendo otimo gi mariek maka ok ng'ato ng'iye maber to ok binano ni gigo dhi mbele at the same time itimo siasa masani mondo sirikande ni obed gi nguvu mondo ti nyaka iti gi jo ODM nikech jomodong' oringo mano timo politics masani politics of 2027 emino ko ringo dhi manyo kero Uhuru Kenyatta mondo kata kotiyo gi jo ODM to jo masawa jo Central Kenya okoringo owuok e okapune mar kura manodo 2022 koro gin gik mokare madhi mbele at the same time ka Ruto dhi Nyanza the first place ma Ruto dhi kano bedo president neno mabe kane pok odhi kamoro amora kane pok ochamo muma neno mabe osedok ka chiwo example wan nitiere yo moro mawuok mar Karachuonyo mawuok Kadel Kandiege Kajimo kodingo kochomo kamoro ni Rawi kaluoro tok got kama yorno osesingnwa didek e limbe mar ker obiro to singe ni gere ochako duogo to singe ni gere ochako duogo to singe ni gere tim gigi mondi in fact kata romo ge MPs awinjo ka jatelo Newton wacho ni joromo gi jo Coast oromo gi jo Nyanza oromo gi jo Central you don't need it nen gi plan mar Kenya wang'eyo ni nen gi plan mar gero udi nen gi plan mar health en gi plan mar education kako loko model michulo godo pesa universities gigo tete ogore piny ongo chung gigo monde ong'i ni tang'o momiyo health cover mokelo manyien miluongo ni SHA gi SHIF ni ji odage olos gino monde ang'o momiyo housing manotemo gero jo Kenya ok dwa wachni kendo nomiyo tax mano okelo 2024 ni nogore piny nikech taxes mano keto mondo kaw kum jo piny ang'o momiyo chudo mano dwaro mondo tim university mimiyo godo nyithindo kony mar university ne jo Kenya odagi olos gigi mondi singo mano chiwo no chien mokalo ka otim gi e mondi
ntiere kamoro ne gidhi giyango ikano ni idhi kete processing place ma rech donge. Gino chakre mondo wane limbe mang'eny jodoga ne chien matin mondo kero tim gik mane osebedo kosingo ne ji kore ka limbe ochako medre. Limbe mapile to gimitimo machien onge ok nyal konyo jo Kenya. Erokamano ahinya. E kinde ma wantiere karka, ka dipo ni gini nyalo medo jiwo achiel mar oganda ma joluo ahinya e duond bura mar ODM Newton, koso dhi medo keto pogruok e kindgi jotelo ma siro paro ma Ruto ni godo kod moko bende ma ok sir kata mok yie kod chenro gi duto kama gintie. To oganda gi duto gin joduond bura mar ODM kendo gin ogandawa ma joluo. Kama ntiere karka ka UDA donjo to ODM bende donjo karka to onge andika moro amora mantie. Keto gi kama chal nade nikech ka entiyo gi sirkal onego bed nitie andika moro gino modwaro kata gino ma ugeno e kinde ma gini onge keto ogandawa kama chal nade. To ahinya jogo mantie duond bura mar ODM. Ing'eni Cleopas, gima timore Kenya ka sani pok notimore. Wasebedo gi history mar coalition government ma ji bedo piny to ji ndikore e kipogo ni nus mkati ni. Ruto ncho pengo nus mkati kabisa nyaka sama nyose yiere bedo president. But ka ot no ochako ni wang' mo wang' nus to jodi obiro gi pi okwe odno ma ot ok wang'. To koro nyaka ibed gi conversation gi jogi. Ne to sama ne upinga to kendo koro ka wada wang' to biro konye ni kare mean good. Jo ODM ncho mean good gi William Ruto. Mane gi mencha grengo magede gi konyo Ruto ka Ruto ode wang'. Ande no ka od Ruto manye wang' okelo pogruok central. Kenen pogruok maduong', ok en pogruok matin. Gimoro limbo ka ni kata ministers moko nitie. Akia ni benyese nene. Ma samoro jomoko dhi bire. Ma unyien manye onge sirikal Ruto ni. To inja gin jok mantie kor ka Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Gima temo wacho en ni wan kaka jo ODM pogruok mwanyalo bedo go onge nikech wang'iyo gi dhapwa mar yodwa to wachak wachung' tir ka baba ponitie. And mar ariyo gima nyalo wacho ni kata mana Sifuna ma our general secretary marwa bende timo maber kabisa nikech onge andika moseketi ni mondo ODM otii gi jo UDA. Gima timo sani ni en ni wajolo Kenya. Wacha ka wacho niya baba nyo wacho ni Kenya en marwa waduto. Ka waweyo wang' to wadhi kanye. Koro jo party mar ODM temo ng'iyo kaka koro sirikal mar Kenya dwa chung' moriere e kwa dugo piem gi jogi koro maler ka koro economy wasegero. Ing'eni gima notimore in 1963 ne wayudo gimiluongo ni independence donge to ne wayudo independent politically ne ok wanwang'e economically. So wan ne wasemana wuok wan independent ni wan gi free speech wanyalo bedo gi political party inya yier ng'amiero but economically we are not independent. Pod wan jok mantiere e chandruok mar pinje mamoko ma ka ok wadhi irgi to ok wanyal konyore. To gima Ruto timo kawuono ni kapo nodhi otiyo awinjo kosiep na wacho ka ni nitie gik Ruto nochako mang'eny mosiemo to pok otimo mana dieri makende to be nitie mang'eny be mosechako mana kochako timo but asebedo ka manage project igni mang'eny. Ok inyal manage function of government kipingi left and right. Nyaka yud kor lwasi mayom ma koro inyalo ng'iyo ni pesa mana wacho cha be nitie treasury to be nitie kinyalo time. Nyaka ibed gi joma riek ma advice. Koro ka nokolo jok mane wuonde ka kech kamruto no chako gore go piny no yiero jok mano konye mondo obed MP obed president. To ne ko ng'iyo ni to be gin qualify to rito kuonde manyomigi. Koro kanyo osefail godiochieng' ma joge go fail koneno to omanyo osomo rieko ko wadgi maduong' miluongo Raila Amolo Odinga to konia ng'ato cha ber ket kacha mondo wang'igo ane gimoro 6 months. Ng'ano ka wanda igolo twak mare mar tich mosetiyo kama nyo yude ministry mare gi kama koro timo ng'owa gi kama koro kete. Nchanno kamba igolo twak mare ka en state house kama nyo yude treasury gi kuma koro timo ng'owa okete gik monego loki. Kiwinja agenda mar jo ODM manodhir William Ruto osenyise ni ncha William Ruto ma president marwa nchol orem ni nchonge jolony. Sirikal ok nyal succeed ka in gi class. Sirikal ok nyal succeed ka in gi jok ma ok telo ne migao e yo mowinjore. Ok nyal succeed. But aneno ka sani gima koro timore ni president Ruto nitie right track Kenyatta gombo ni mondo remro omed biro nyansa mang'eny kabisa to kobiro kiko kawo microphone oland gima ok timre. Sha asebiro ka yuage radio ka e gine TV ka ok oti maber mano ne adieri makende system moko poket e wangsa to ok ni nikech ni Sha rach. Sha is just good en mana ni transition ne ok omiye maber
nonego bed ni kapok wawuok e NHIF to SHA ne kuong ringo 6 months ekimiye transition ka koro waseng'eyo kuonde mantiere gi technical problems. But ochiendo nikech ne ok waketo gigi jogi Ruto ne ok onyise ni you cannot just wake up and do a transition. Kamano. Koro aparo ni sani an ja ODM kendo ja ODM kabisa mandani. To gima president timo sani romo gi jo bura mano gima na puodho ma ok apengi. Asire to kenda kono kata Sifuna gini ni gima watim kaka wajo party madongo. Waluongo odwa in a house to walosi. Kicho kinyal wuondo wapengo William Ruto ok uda to wapengo. Ok wanyal pingo Ruto ka gito giromo gi baba. Patron mar party Bishop en baba Raila Amolo Odinga to kineno ka giwuoyo gi Ruto. Ito kuri chako pingo Ruto timinade. To Ruto bosi yindwa tiyo gi joluo kendo dhi okwa joluo ma jod bura ma Nyanza ni konya uru mondo the first time awinjo Ruto ka wuoyo Kisumu ko wacho ni baba nyo konya kana tima ngowa kana gora piny. Ruto himself ose understand ni no konye to kose understand okoringo wewa ndi joma kise konyo to kinyo kuma Kisimu oringo dugo ka joluogo oromo gotieno okogo mbaka mondo wangi kuma tere pinywa kendo gini ok en ni Mlima osewe Mlima biro support Ruto 100% kadi pon Ruto dhika kodhicha. Erokamano Newton. Michael, ethuolo madongo kar kae watemo rango ni tiyo kanyakla ma William Ruto dwaro mondo jod bura giti kode. Jod bura nego kaweyo machal nade materore jo piny dongruok kaka dwarore koso mana pondo e tok duond bura mar ODM kod tiyo kod nying mar Raila Odinga mano ka giwacho ni gitiyo kod William Ruto mondo ni gitine jo piny kama ntiere sani jotendwa obed kod lokruok machal nade kotenore kod tiyo kod William Ruto kod jo piny mano yore mondo gichope od bura. Erokamano. Sani nonego bed ni jod bura tete ma kaluo nyaka ne gichak ng'we soya mar sirikand ne kila mtu ne ting'e shida mawuok kama giaye constituency gi mondo gidhi godo mondo gimany kaka ginyalo sort gigi maka gidok e constituency gikono ji ni gini naseketo ne sirikal kendo ing'iyo wachne lakini pod an gi to kama ne gima gitimo nikech historically wabunge wa mane bunge sani gima moro gi kabisa en ponde tok ng'ato kaka ginya ponde tok jakom to giwacho kaka gikonyo jakom gini kaka sani giwacho ni gikonyo Ruto tich kabisa wamako sirikal ok nyagore piny nikech wan ka we don't need that kaka joluo we don't need mondo gidhi gimak sirikal ni koro gimake ni koro bungo chung giter gigo machando joluo e constituency moro amora ma giaye mondo losi. Energy minister mar energy sani nopiyo Wandai kuonde adi Nyanza maonge stima be MPs gidhi mondo dhi omany transformers gi mondo keti mondo gimiji stima gik matindo mang'eny machando wagi nderni mokwamogi minister mar omenda en John Badi be koro gitero gigieki mondo gigolosnwa fishery ma Nyanza ogore piny kidhi Homa Bay kidhi Kisumu kidhi Siaya kuonde ma wath nitiere ko tete onge gima government timo mondo ger fisheries madhi mbele lupo madhi mbele Nyanza mondo bed an industry manyalo pidho jo Kenya kata manyalo kelo chiemo gi yuto ne jo Nyanza. Michael minister en Joho kamano kata ka imedo lere adongi thuolo madai ochiko kende tetiyo karka jod bura ochiko mano dhi mokwongo ka nokoni gini okochuno nyakudhi gochongu ne jatend piny Kenya mondo mi dongruok obi e gwengeu en ang'o madhi timore gi magi maromo 20 gi wiye mano chopo romo otieno manyoro maling'ling' nyagonwa kamane kwan gi chopo kar kanyo pogruok en ni gin koro gidhi sayo jatend piny owuon nosewacho ni ne jakomo konye ka kuome ni erot koro dwano ti kodgi in fact en moluongo gi ni yie konya utich koro you have a right to just wachora wacha gino mudwane mondo timnu e constituencies mamon nikech anyway mane tij ker ok oyier ni mondo oyier kama nyalo tiye konyo we the ideal thing en mondo ng'e problems madhi mbele kondete mag Kenya kato tim gigo maka MPs go nyalo tero the problems mamoko e kuonde ma giaye kero nengo tim gigo bende paro ngine dhi neka gi men secho to dhano nigi ratiro ja Kenya mar yudo dongruok makamagi e alworagi kamoro amora ma gintie nikech wani ok ochuno nyaka isang ng'ato mondo mi dongruogno bi kama intiere gima jod burago itemo wacho ni dhi timogi ok dhi nene ka secho kata sarruok ne sirkal monego bed ni chwalo chenrogi ne japiny kamoro amora ma gintie ok dhi nene ka secho because tij jawad bura mokwongo en representation nyaka represent jogeni jok moyierigo representing en tero pachgi gi chandruokgi koro sasa miromo gi ker onego bed ni mane gimitero dho wabunge wagi nyalo dhi gi ajenda gi mopogore kaka wang'e gi pile lakini mane gimonego giting' giter ne ker ok onego nene kaka secho nikech sani either ker otim gigo
kata 2027 kura onge go. It's just two way, onge another third way around it. Erokamano ahinya Newton. Tim gima itimo kata kura ni onge. Gidho Michael kama ochope kar kanyo. Diponi mane gima ikete e mesa katwa koro chomo jatend piny Kenya kod joge makoro ya joge manyien jo ODM mano osingo kacha mar konye ka koro gidhi nyime kod chenro gi. Ingeni setup mar sirikal. Wan gi ministers, gin jotend migao mag projects monego tim within our country. Migao gi te fall under each and every constituency man tiere ei Kenya ka. Gima President Ruto temo timo ok en ni mondo jo wabunge ma joluo odhi onyise gima onego tim. Gima temo timo en ni wabunge magwa mag ODM kik ping migao midhi tim. To ginyalo siemo mapok notim higni 15 mokalo, like yo ma osiepna oya wacho kacha. Koro mane mwenye sema ni jatelo no singnwa gi Kibaki, mochako singnwa gi ngane, gi William gi ngane, gi Uhuru. Ma ibiche kiduogo mesinga. Koro ma to nyaka kore konyo mondo watim ang'o watim. But ingini wantie gi minister mar weche mag barabara. Wantie gi minister mag weche mag health. Ka president obiro piny gi cabinet, to cabinet ge nyiso piny mangi Kenya wa. So jomonego bini tiyo kabisa weche mag dongruok ok gin wabunge, gin jok miluongo ni cabinet. Nikech kata mbunge sani pok wabedo gi IEBC. Nitie kuonde mane nitiere gi spaces mag wabunge. Kwani kuonde go CDF ok dhiye. Dhi nikech CDF is a government fund. Mantiere gi chair, mantiere gi system, mantiere gi committee. Mantiere gi signatories. Giyudo. So mjumbe tijne en tij loso chik gi yale od bura. To gi ting' agenda mare. Tij mjumbe maduong' mogik en ni kapono yieri bedo MP. Titing' agenda mar jogi mi represent. Ok ni yorach. Unyalo dhi kanyo gi muson machielo to bedo debated kae tikadhe kato bedo chik. Mano tij mjumbe. Tij mjumbe ok en nyiso president ni ngini wan wang'a yoro okethore. Mano tich monego bed ni nitiere minister mane ng'iyo ni mago onego bed ni chopo e andike komege gi jopiny. Mane gima wantigo ni public participation mitimo. Udong watingo public participation. Koro gima ne president Ruto temo timo, anto na onge kode. To kaka te ang'amo osenono weche mag siasa gi, odwaro lwasi mayom mar pango tijene kaka sirikal. Ipani kawuono gi Gen Z cha, sama ne Gen Z nitiecha, ne nyalo pango pawa ng'eyo makanye, ne nyalo pango tero yath e osiptal makanye. To kane wasewuok e mano, president ne mondo unite jowa te mondo Kenya kona ka kona ofil ni nitie sirikal kendo oyudo gimonego yudi kaka ja sirikal. Kora na paro ni santa support romo kabisa ma ker temo timo gi joge, to gima temo nyise en mani ok odhi winjo dholuo ni to ng'ato nyamoko nyalo lokone. En ni gik mosingo to timnwa. Kech wadhi pinge koro mbele kae ka ok otim. Question achiel. Sama Jacob Newton iwacho ni tij mbunge ok en ting'o gik midhi tim gi sirikal mondo giter mbele mago tije ministers. Ang'o miloso budget e parliament? Budget loso e parliament kaluwore gi public participation, gimosewuok kuom jopiny ni mage ma onego tim. Ne wago budget piny ka. Wabunge ne ok ogo e piny. Wabunge ne okadhe. To jopiny nowacho ni gimuket no rach ok wadwar. Tij mjumbe en legislation. Gimonego mjumbe tim en dhi yalo. Katung' ni bunge ok yal kende, budget ne ok ogo piny. To budget no ogo piny nikech jowa moganda wa nowacho ni no section charach nikech jopiny be nigi teko mar tamore ka wabunge ok nyal represent gi in a good way. But development to mora kawuono Mbadi is a minister mar finance. Nikech ang'owa, nikech wadwaro that ministry in a system of our government. Wantie gi Oparanya ma minister mar cooperative because we need somebody there. So it is the people. Mondo miyo kon MP ni MP ka oro in public position mage ma emate mang'o ema dwarore. Tij mjumbe ntere parliament kose dhi owache kuno to koro the executive kawe to allocation wuok kalore gi budget mochiw. Exactly. Kaka mutie keno tij bunge kawo gik ma jopiny ni go chandruok go tere parliament gino kete budget obeda approve. In fact budget no go piny Newton will matin. Finance bill mano go piny. Budget no ka. Titere Ruto ko sitere parliament. Titere cabinet. Sani kama gintiere giloso gi. Sorry? Giloso gi ng'asani kama gite jod bura mo loso gi Ruto.
nikech ok en romo mano kelo kanyakla jo mantiere e cabinet. E cabinet. Jatend piny en William Ruto. Cabinet en jalwedo mar jatend piny. In fact, jatend piny onge ma cabinet misa nyalo biro matim kende moko kalo, moko bedo approved e cabinet meeting. Jatelo mar Kenya en president. En emo yieni gini timo koro ng'ani ema time. Kitime marach to riembi. Mike, wach mari mugi ka tiyo karka. En yiero strategy mipango karka ombulu kod yiero mabiro kod limbe ma Ruto dhi timo karka gi makore koso gitudore e yo machal nade. Wach mari mugi kwa tieko. Gitudore nikech sani jatend piny dwaro ni mondo manage politics masani ema chande nyagi Nyanza mondo bed ni kotero gimora mora e parliament nyalo kalo kokelo agenda manyien to jopiny nyalo support. Odwaro ni mondo oyud support sani mondo manage tende ni nyaka 2027. But post 2027 ang'eyo ni jopiny ma masawa to gi jo Nyanza wa ma joluo ok apar ka biro go kure ode bachiel. Tina noko manyo gi gite. Mangiso ni jomoko achiel biro weyo oko. Erokamano ya Newton. Wach mari mugi. Wach mari mugi ken na congratulate President William Ruto kuom bedo gokang' mar riwo Uganda te mag jo Kenya wabed gi Kenya ma ji winjore mondo siasa obwago 2027. Sani pod odo development kende weche mag joma dwa chung' gi joma ok dwa chung'. We have to make sure ni waketo gi kando watimo development katu wakelo agenda mar chung' koromo 2027. Erokamano ahinya. Ote modonjo karaka kawuok wacho ni Cleophas Oimore wabunge go onyis ker ni omenda kata omed pesa e counties kasto omiwa more constituencies Luo Nyanza ka Luo ka counties dongo moriwo constituencies adek mago mag masawa omiyo wayud pesa mag CDF wayudo pes CDF manok compared gi counties mamoko jomamoko bende motudore kodwa kachiel kena pod erokamano nyako mote mari Shaniza Diambu kachiel kodwa ka jogo maluwo achiel e ote duto mawuoronwa karka mok wasomo yono mar mondo miangwa bi kodgi kendo odiochieng' machielo en kiny e nyasi mar Jamhuri Day ma Yesu dwa dhi bedo go karkare saa 2:30 mar okinyi odiochieng' ma kiny. An antiere kae lo Trevor Ombija mano janding'o panga mano nyakwar guoko cha pesa eloe e bujo piny wageno ni winjo bura e yo makare nana kako Newton Ogada ja siasa kendo janon siasa kachiel koda ka Michael Ogola ma janon siasa ote modonjo kanyo wacho ni karachuonyo riti kendo nigi geno nyakora moge jwang' mathoth po ibiro karka ka wantie kodi kanyiga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokiewo nyaka sango dakika osekalo 20 tok sang'wen mar otieno ma kawuono ibed koro otieno makare kiny ka Nyasaye oyie ne warad kendo e chenro mamoko mag Ramogi TV oriti masani. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59.